Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Gima ber naga mogi kod chenro ni wakelo ni jolony e tuoche mopogore opogore kendo gifuono dendwa e yore mang'eny mabende miyo wang'eyo matut kotenore kod kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno kenda mor mar bedo kodi karwaki ni machiegni. Yena mondo mi warwak daktari marwa modiechieng makawuono obonyiso wa nyinge ng'a in wuod kanye en laktar molonye weche mage kaito twak makawuono adwa ni bed mos ichikiti ni en wach mane ma daktari dwa puonjowa. Daktari machiegni penj laktar. Asante. Erokamano kuom rwaka ure station kawuono. An iluonga ni Bildad Okwama. Alonye e thieth mar wang'. To kenda specialize korka cataract surgery. An jaseme. To atiyo subtal mar Lions Eye Hospital mantiere Loresho. Yes. Koro waluongi ni Dr. Bildad koso waluongi ni Dr. Kwama mondo mi wabed kod twak mayot. Daktari ma Bildad. Waluongi ni Dr. Bildad. Erokamano ahinya. Chunyi deher mondo mwago mbaka kotenore kod chandruok mage nikech waseyudo ni ilonye weche mag wang'. Okay. Kawuono adwa twawuoye tuo mar skari mar wang'. Modern to wach kawuono nikech nitie jotuo man gi skari lakini kawuono to wadwa to wuo koro one of the complications ma mai wang' nikech onyalo omo kuonde ma opogre to kawuono wadwa na wuo koro joma nitie gi skari mo shida mane korka wang'. Yes. Gima Dr. Bildad nyiso waka ni tuo mar sukari kwasebedo godo to wathoroga bedo kod chandruoge mopogore opogore e fuoni mopogore opogore mag del. Inyalo bedo kod diabetic foot, tiende ni nitiere kod chandruok e tiende ni inyalo bedo kod chandruok kuonde mang'eny mag del. Mak mana kopogore kod kogno gi yewich. To kuonde modong' te skari. Kuonde modong' skari nyalo omo shida. Kapok wadonje twakwa mar skari mar wang', wamula skari mana matin kuom nus dakika koka wadonje skari mar wang'. Koro kwadwa wuoyo wach skari. So skari onyalo yudo ng'ata. To wantiere gi type 1 gi type 2. Type 1 mostly ibo yudo gi kuonde kuom nyithindo. Then type 2 cha ten moro ma kendo koro en inyalo yude saa saya. To mostly wabo yude kuon jok moko ma osechopo higni 40 kadhi malo ginyalo yuda. Then in English wawachega ni lifestyle. Koro kalura gi kaka ichiemo gi kaka idak gi gik mitimo pile ka pile nyalo mi iyudo tuo mar type 2. Koro mano e koro kuma wachako. To tuo mar diabetes kaka wawachi tuo mar skari en ni skari cha ng'eny kiwango mamalo molo kako nego bedi. To en ni seche moko skari onego bedni ati owuok e remo to donje cells mag dendi. Koro seche ma ok odonj kaka kiwango madwarore cha koro bet kendo mang'eny e remo. Seche ma mang'eny e remo cha koro kwa pime to yudo ni okalo kiwango ma onego bedi. To kiwango mang'eny ni ko obet ndalo mang'eny kapok ichako thieth then ibo yudo ka koro kumo chako omo koro shida mo ineno wawacho diabetic foot wawacho koro shida kendo e kor ka wang'. Koro nikech skari cha ng'eny to onge gima miyo mondo obed ang'o obed controlled e kiwango ne moro ma kawaida ma dendi nyalo accommodate mondo donje e dendi maber. Mano kwakete yo machuok tuo mar skari diabetes mabende wasebedo kwa wacho kuom ndalo mang'eny mokalo gin types ariyo type 1 kod type 2 mano wasebedo kwa wacho mang'eny mokalo kaka wayudo tuo mar skari wasebedo kwa wacho kaka wadak lifestyle kaka higni medo sudo kod weche makamago. Koro kawuono dwang'eyo tuo mar skari mar wang'. Wadwa kawo tuo mar skari kaito wakawo wang' kato wakawo tuo mar skari ni wakete wang'. Wabo bedo kod picha ka amabro nyiso wa wang' mondo mi wang'e ane ni to wang' entiere kod fuoni mage tij wang' en ang'o to tiyo nang'o kaito wakawo tuo skari cha to wakete to wang'ni ka entiere kod tuo mar skari tidhi bedo kod chandruok mage e wengegi. Daktari seche ma ikelonwa picha koro wariyo gi koka wakel picha kaito koka wachako waketgi maber. Koro seche ma wawacho ni ati intiere gi tuo mar skari koro kor ka wang' wawacho en tok wang'i kocha. Koro tok wang'i apani wantiere gi model ni ang' no ane maber. Chien wang'i ntiere gi ler
to nitiere kendo gi ler mar remo. Koro seche mwawacho ni skari ng'eny e remo, remo skari mang'eny cha obomo shida e ler mar remo mar wang'. Seche mo shida e ler mar remo mar wang' ni, to ler no obo chako ochamre mos nikech skari cha ng'eny. To nitiere lokruok ma omo kacha chande. To seche mo lokruok ni ndalo mang'eny, wach ni ibet kata higni 5 kadhi 10 kapok ichako thieth, to ing'e ni ler cha olokre. Then kosalokre to ochal ka pipe mar pi. Seche ma pipe mar pi otuchga, do ing'e ni pig cha wuok e lo. Emibo neno ka ibo chako neno pi e lo. Seche mineno ka kok ibo ng'eyo ni pipe otimang'o otuch piny kanyo. E kaka be ochal e kor wang'. Koro seche ma koro ochako omo lokruok ka, then ibo chako yudo ni remo ka chako timang'o, chako neno e wang'i. Lakini gimonego koro wachak wang'i kendo en ni seche ma intiere gi tuo mar sukari cha, ibo ng'e nadi ni intiere gi shida mar wang'. Namba achiel, ibo yudo ka ineno mamirmir. Ka isabet ga kineno ma clear, seche go ichako yudo ka koro ichako neno mamirmir. Kolokre gi tuoche moko kaka moko mwasabet kwa wacho ilayo mang'eny, and then imodho pi mang'eny, iol ga seche te, intie gi kizunguzungu, mago endo, korka wang' koro ichako neno mamirmir. Moro kendo bo chako ting'eyo tuo mar mwawacho ga ni cataract. Korka wang' migolo ga kuom jotuocha. Koro sukari miyo koro obet mang'eny, obiro mapiyo molo kiwango ma kawaida. But ma wabo neno en ibo chako neno ok inen ma clear. Ibo chako complain. Then kima sachako ayudo kendo, seche miyudo ga jotuo man gi skari ma bet gi diabetic retinopathy, korka skari mar wang', ibo yudo ka in gangolo, tichako loko angolo ni ndalo ma iloke mapiyo. Koro ibo idhi optical moko dukni mag angolo, to obo mi angolo. Ing'eni skari ni pod ni malo. Chieng' ma skari cha kendo chak lokro idho kiwango ma malo, tibo yudo ni angolo ni ok ber. Jokaka nokopima ke maber. Ichaki idhi e duka moro. Koro yudo iloko angolo seche mi yudo ka jatuo mar skari chako loko angolo ndalo ma piyo, then onego bed ni to biro e clinic marwa kaka mag kuonde ma dokteche molonye wang' mondo nene nikech koro mano chako bet ni nitiere shida toke kocha cha. Adwani mondo mwang'e ni seche ma ng'ato loko angolo mapiyo. Kiwacho ni mapiyo ma nyalo bedo tok dweche adi ka tok dweche adi, koso biro tok jumbe? Obiro ing'en angolo kiyudo to onego bed ni ati en gimi ibet godo ndalo mang'eny. Koro ibo yudo ka seche te ochako kata 2 months kata dweche 3 ochako neno kendo ka angolo chako ber. Oloke. Nikech skari ni ok en ni ibet ni neno daktari kata imwonyo yath maber, koro odhiga malo oduogo piny. Seche modhi malo cha ing'en oloko kendo kaka ineno. Angolo chako dhi bet maber. Kochako dok piny kendo, angolo mano chako wilni cha kendo chak iloke. Koro in ng'at ma loko angolo. Ibo yudo kata ni ati e higa iloko kata angolo didek ding'wen. En tuo skari mar wang' ma bende daktari pimonwa kacha ni magi en achiel kuom complications kata tuoche maluore ma ikelo kod tuo mar skari. En tuo mar skari mane dendi en mana ni koro waketo maino ni entiere wang'i, chandruok mage ma udhi kelo e wang'i. Opimonwa kacha ni ibro chako neno mamirimiri ok ibi neno maber. Kane oleronwa ne wacho ni wadhi kelo picha mar wang' kata waketo picha mar skari kaito wariwo gi kanyakla to wang'eyo ni chandruok chal nade. Daktari machiegni watiere ka kod wang' dhano. Okang'eyo ni ler mag mane wacho ka gidhi nene picha ni kosibro tionwa gi model mondo mi wanene maber kod kaka leche go tiyo kaka gisore medel kod weche makamago kaito ka tuo mar skari osedonje gimotimo ne wang'. Wantiere kod picha maber ka. Picha ni nyalo konyowa? Yeah. Machiegni. Picha ni bo konyowa. Machiegni. Koro mae kore wang' maber. Ma en wang' man gi tuo mar skari. Koro kwachako wakwongo wang'i korka wang' maber, ya? Koro ma mbele kaendi ma e kiyo mar wang'. Koro ka demonstrate nikech ma kore e wang'i, kama e kaka ochal. Okay? Koro seche ma wacho ni kiyo mar wang'i cha, kiyo cha en ma e kiyo mar wang'i. Koro en obet be gi oko kaendi.
then koro kochako ang'iyo ibo yudo ni kokagolo maendi waluongo ga ni iris ma ng'ato bo neno ma brown marateng yeah. Then diere kaendi miwacho ga ni pupil ma wawacho ga ni black to ken black en mana ni nikech koro king'iyo wang'ato tibon en bugo koro ibo ng'iyo kamae koro ka seche ma wawacho ni ati ler ma oko light ka donjo ga gi iye koni endi then kwa ng'iyo gi diere ka kuma ineno kaendi koro mae kuma lens mawacho ga ni mae mayudo ga cataract mae mwagolo ga seche ma wawacho ni ng'ato nigi cataract koro jatuo mar skari ibo yudo ka en obet gi tuo mar cataract cha mapiyo nikech skari ng'eny den koro en obet ga gi ediere ka kuma entiere koro nafas modong ni mae kore nafas koro nafas ni ka entiere ga nafas ni ka entiere gi e wang'i ka entiere gi bag moro en nafas moman gi gel fluid ma thick cha ya en koro en gel ene mopong'o ga ka okay koro ka entiere kaendi koro mane mowacho ka idiere ka gel no koro en ing'eni embo temo mondo mi wang'i obed gi shape cha embo okonyo then koro toke kaendi koro ma wantiere gi mae moluongo ga ni retina mentiere gi ler mag remo gi nerves ka e wang'i koro en ineno ka koro ka wantiere gi toke ka koro magi endi ma iwinjo ka gin ga mowacho ga ni cells ma retina koro kaendi mantiere koro gi ler mag remo koro ma gi ler mag remo koro king'iyo kama endi kwa wacho ni en healthy manisha ni en otiyo maber onge gi shida mora mora koro kwa wuok kono endo to koro wabiro koni endi koro seche ma wabiro koni endi koro wacho ni mae kore wang' man gi tuo mar sukari to seche ma wacho ni en gi wang' man tige gi tuo mar sukari nyiso ni ler mag remo gi osechako yudo lokruok mamiyo koro remo koro chako chwere tok wang'i kocha to remo konego bed ni chwere tok wang'i seche ma remo chwere tok wang'i nyiso ni mokwongo kuma ne ler ni kano onego bed ni to tero remo kaendi to koro chwer gi ka nyiso ni koni endi koro ok yud remo to seche ma ok yud remo kuonde gi ntiere chako tho now gimoro timre ga e wang' ni seche ma remo ok chop koni to kaendi chako sense ni ntiere lokruok ok wayud chiemo koro wadwaro chiemo go koro ochako loso kendo ler mag remo moko ma ok gin kaka magiendi en moro matin to ben very weak oyom to seche moyom no gin ema koro gin ginyalo kendo miyo kendo gichako chwer ka giomo kendo shida e wang' koro ka wantiere gi kuonde gi lokruok gi magi lokruok miyudo ka koro gichako kama to gichako chwer seche ma gichwere e wang'i no seche ma nowacho ga ni wantiere gi mfuko moro ka to seche ma mfuko madiere ka endi ni seche ma gichako chwer to be remo go be chako yudre ei mfuko cha to seche ma yudre ei mfuko cha ing'eni ka endo onego bed ni en very clear kaka pi maler cha mondo mi seche ma ineno tinyalo neno ng'ato ler donjo maber makal machop koni then wuok koni to dhie obwongo ni kok interpret ni ineno gimo maber to seche ma remo chwer kaendi to manisha ni koro kwanen obo chako kendo neno gik moko ma neno mudho kuonde mo nikech ka ntiere remo clot mar remo ka kendo chak tie koro loko kite koro ing'eni ineno ka ok ine gik moko maber koro mano is the mane ma omo shida mar sukari e wang' ilere maber mokalo Dr. Bildad kendo amor godo mokalo nyakwara Mugiajwang kata in kama intiere donge diye kodwa no lere maber kaka tuo mar skari kodonje wang' kako timo leche odhi chwere tok wang' kacha kaeto keto stains kato keto lil ei wang' kamonego ni ler makal taya kalo kata ka ler kalo to kalo nyaka e tok wang' koka oro ote obwongo mondo mi onyis ni ineno ang'o mano kidieny mokwongo kidieny mar ariyo wantiere kod weche mage kidieny mar adek wantiere kod weche mage kik isud kata matin waka uyweyo mar thuolo machuok mokalo adwa ni mondo mi watude kendo bang' dakika matin wagoye mbaka e weche gi Love
Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Procedure mar tich kata kiwe mar welding to nyaka ikaw time ni be kanyo ma kata wuon tich mang'isi ni to koro in sawa. Onge gimoro amora matimre ka kaka dwano timre. Rajok Sud machiegni koda to bende en ok odwa kata ng'iyo ang'a. Lok kitugo mari. Yud moro momedore. Fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare. Nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi. Thirst for more. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Mokwongo daktari oleronwa tuo skari mana matinono omulonwa wang' kachiel kod leche mag wang' seche ma tuo mar skari odonjo nyake wang' en ang'o matimore. Daktari kwang'iyo kata jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni, namba achiel en jogo mantiere kod tuo mar skari kachiel kod joma gi kendo. Koro joma nyalo yudo magi gin mana joma nigi nikech en tuo mar skari koro wang'iyo koma ng'ama nyalo yudo skari. Koro wawacho ni seche ma dongruokwa family marwa ka nitiere ng'ama nigi skari kata wach ni janyuol achiel kata ariyo bobet ni nyithindo nyalo yudo skari kuom kanyoendo. Joma be ywa ndawa mang'eny gin be wawacho ga ni predisposed en mani nitiere chances man onyalo yudo. Joma nigi hypertension be blood pressure ka nitie gi pressure mar remo cha be mani malo gimbe ginyalo yudo. Kolokre be gi kaka nowacho ni joma lifestyle mana kaka dak kan ng'ama chamo mafuta mang'eny mago bing'e ni en gima omo kendo nyalo kelo ni tuo mar skari nikech gima mabomo lokruok e remo cha. Nikech seche ma wacho ni skari ng'eny, skari seche michiemo to chiemo ai to nego bed ni koro donje remo. To koa e remo to no beni koro donjo korka ringre ni kocha. To gima konye en kaka moro wacho ga ni insulin cha makonyo skari cha donjo wuok e remo ka dokon. Ko gima bomiyo ka insulin cha ok nyal golo loko chiemo cha ma en koro en skari cha
mondo donje korka ringre ni koni endi bromi gimomiyo kichamo mafuta mang'eny ibo bet kendo kinyalo yudo koro mage jok manyalo yudo tuo mar skari then koro kiseyudo tuo mar skari koka koro wawacho ni koro korka gima omo lokruok e dendi nyalo bet ni onyalo omo shida e korka wang'. Daktari, pimnwa ka ng'ato tiere kod tuo mar skari mar wang', chandruok ma koro gini dhi kelo ne del duto te, nikech kaka Nyasaye nochwe dhano, tudruok nitiere e del te chakre wich nyaka e tielo piny, ma kata ka tiendi marami tibo winjo ka nitiere kod chandruok e dendi te. Ka ng'ato nitiere kod tuo mar skari mar wang', ere kaka affect del ng'ato kata ere kaka affect ngima ng'ato? Koro korka tuo mar wang' en mana ni gima waluoroga kaka daktari en ni tuo kwayudo tuo mar skari mar wang' ka chances mang'eny ibo bet muofu. Mano e gima koro wan waluoro nikech seche ma remo chwer cha oloko lokruok mag kaka wang'i tiyo, to seche mo lokruok kaka wang'i tiyo en ni wang'i cha ok bodok kaka ne en before. Osaloko koro bet ni en koro odong' kama nendo. Koro wan korka kaka kineno onyalo miyi bet muofu. To seche ma insa bet muofu cha gima omoga chandruok en ni mokwongo ka nitiyo to koro ok inyal tiyo. To ka in ng'at moro ma iomo chiemo korka familia kendo koro ibo yudo ka familia chako thagre nikech koro ok inyal tiyo. Then ibo yudo ka koro be kendo idwa ni in ng'at ma koro nyaka kony gi ji, koro giweyo tijegi ma gitimo mondo gitim ang'o gikonye. Koro ibo yudo ka dependence kocha chande be koro joka be koro ok ti. Koro magi shida machako omo shida mang'eny korka familia. But in mokwongo psychologically bobo nikech ng'ani osabet kako neno to ochiew chieng' moro koro chako yudo ka koro ok onen to korka neno chako lokre. Ing'eni kata kaka odak be koro chako nikech ochako bet gi paro mang'eny. Psychologically obo chako bet gi shida. But shida maduong' kabisa en ni ati omo bet muofu. Then wacho be ni kocha korka lens kocha bo omo bet mar cataract. Ichako bet gi cataract mapiyo mabeyo kom ler inyalo neno maber. Koro mano to wanyalo ng'iyo cataract to thothne unyalo golo. Yes, kaka igolo to mondo ibet nen maber. To be daktari mantiere kaka nowacho ni tok wang' cha iluongo ni retina. Koro wan wabet ka gi retina specialist. Koro nitie daktari ma en osomo korka diabetes ni maber gi tok wang' kocha chande. Koro thieth ma kono endo koro kwa waseneno to wacho ni jatuo ni eten gi shida moseneno maduong' to kocha koro waorega. Ibo yudo be ni embe mondo miyo ne chien kocha chande maber nyaka okuongo gol cataract ni mokwongo koka mondo omiye nafas be neno mondo thieth to korka ka wang' kocha chande maber. Yes. Imulo retina en ang'o daktari? En fuon mane e wang' ka? Koro retina kono wang'iyo ka mae ndi toki koni endi. Koro chien koni te waluongo ni retina. Kech en emo tiere gi ler ma sensitive, en emo miyi neno. Kech seche ma ler odonjo koni to odonjo to biro ka. Koro tiere ler ma wuok koni endi madhiye obwongo ni. To seche modhiye obwongo ni ema kok inyalo ng'eyo kineno ng'ato kok inyalo neno. Koro chien koni hapa ni kwa nene maber. Ka kendo koro gole maber. Yes, gole maber kabisa. Koro mae retina. Mae te. En retina. En mentiere gi leche ka mowachogo. Koro gimoro amora mabomo lokruok koni endi bo timang'o bo affect mae. To mae kosatho to koro maanisha ni onge kaka seche ma ineno gini endi mae madhi e obwongo to seche mosatho kama endi gi koni ing'eni onge gima nyalo onge kaka odhi tero ote obwongo nikech koro osatho. Koro mane ma koro lokruok mag diabetes ka boomo to miyo retina cha tho. To kosatho to koro wan koro onge gima wanyalo timo kendo past that. Iwache matek ni kochopo kanyo to koro onge gima inyalo timo. Tiende nang'o kwakete yo machuok daktari nikech ing'eyo wacho ga pile pile kaka joluo ni geng'o ber moloyo thiedho. Kapok wachopo weche mag diagnosis kaka inyalo pim. Wanyalo geng'o weche gi nang'o daktari? Kik wachop kar muofu kacha kanye ma winjo ka luoro matin. Koro kata wan mane kuma wantiere ga gi shida ma wawacho ga ni wadwa ni be koro en konyruok. Nikech wadwa ni ati seche ma jatuo
awach ni seche ma no awacho ga en ang'o manyalo miyo jatuo ng'eyo ni en gi tuo mar skari. Seche ma awach ni chako layo mang'eny, idwaro pi, iol ga seche te, ichako neno mamir then idhi e suptal. Seche midhi e suptal to opim ing'eni seche motimo ga test mang'eny. Koro wapimo to wang'iyo to ibo yud ni skari ng'eny. Tibo chak koni ni in koro wasayudo ni nitie gi tuo mar skari. Kata ko ayudo ka nyithindo nonyuol to onyuol gi skari. Koro ing'e ni in jatuo mar sukari. Moro mondo mi koro geng'o nyiso ni wadwa ni ati dhi e suptal chon. Koro gima wacho ga kata kapok ibet gi jatuo moro man gi skari nyaka nega higa ka higa. Ya? Higa nyaka waneni dichiel. To seche ma waneni dichiel no nyiso ni ibire e clinic mar korka wang'. Gech ang'e ni clinic margi mar sukari ting'e no dhi ga dwe ka dwe. To daktari seche moko omiye dweche 2 nikech oneno ka skari ber. Lakini wan kibiro korka wang' to at least wadwa ni to waneni dichiel. To seche ma waneni dichiel no waketo ga yath to wang'i maber. Nikech wapimi maber korka ngolo mwapim ni tineno nade. To wang'i chien kocha chane to wang'iyo ler maber. To wang'iyo ni be nitiere lokruok e lergi. Onge chak iduog bang' higa. Seche ma wayudo ka isechako yudo ing'eni kichak iduogo higa kibiro then waneno to kwa yudo lokruok to wabokoni. Koro wa reduce. Waduoko kocha chande chien. But wadwa ni jatuo bed ga ne en obdhi ga e clinic ka intiere gi dispensary machiegni ka chande tidhi. Gima be kendo wachako ga mondo migeng' wadwa ni seche ma intiere dala ka jatuo mar skari to omanyo notebook matin. To notebook ni chieng' mondiko ga skari to otimo ang'o? Ondiko piny. Seche midhi neno daktari mar skari e dwecha to ng'iyo ni kawuono det gi ne gin adi kama. Koro wachako ng'eyo ni yath be tiyo koso ok ti. Onego wamed kiwango ne cha koso onego walok yath. Okay? Seche ma wang'iyo nikech gima bo omo remo chwere wang'i kata ibed gi diabetic fucha nikech skari cha en obet ga mana mamalo. To seche ma wabet ni kwa keto skari ni e kiwango ne kaka dware to chances ni wabo bet gi skari mar wang' chabe onge. To seche ma ok en control to boki ne daktari boki ok idhi ga clinic then koka shida chako bet. By the time mibiro to bibiro ka seche moko en le. Then ibo yudo seche moko be ni korka wang' suptal mar wang' be bor. Koro ng'eny jatuo be koro neno ni ato kucho chunde bor to okadwa dhi. Lakini wadwa ga nowacho ga ni ati dhi. Ka ntiere suptal midhiye ma ntiere gi clinic mar korka sukari gi korka wang', iwuok e korka sukari koni tibiro korka wang'. Yes. Mano en point ma adwa ni nyikwara Mugajwang' owinji kendo ng'e maber. Kata dok ni dhi clinic ni mar skari dwe ka dwe te matek ne laktar mar wang' dichiel e higa mondo mi fweny gi kainagi kapok odek ahinya. Aneno ka wadwa ni wayud weche manyien e yo machuok. Kapok wachopo kanyo daktari ka ng'eyo ni e nus dakika inyalo pimo na mana matin kamoro ka aneno detached retina. Tiende ni en korka chien kocha obedo detached to wuok kama onego bed no obede. Mulna inyalo mulna go kuom nus dakika wakaw yoyo kata waduogi? Yes. Koro seche mano wawacho ni eti na wacho ni abotio gi gin nikech mae ing'eni konyo wa ng'eyo maber. Seche ma remo chwer kae no wacho ni waneyo ntiere gi mfuko moro ka. To mfuko ni seche ma remo gi no wacho ni ntiere moko ma onyalo chako loso remo moko ma ok gin kaka leche mayom. To yeche mayom go ing'eni seche ma owuok ler maber cha to biro to makre e bagni. To seche mo makre e bagni ing'eni koro omako gimoro oywayo. To seche ma oywayo no en koro opul retina ne moywayo. Emo iwinjo ni detachment. Owuok kor kaka omakre koni koro oyware koni. Koro mane mi winjo ni ati omo ni retinal detachment. Leche moko maricho ka koro sa loso koro gichako ywayo. To ywayo mos. Oywayo. Kech ng'eni bok neni. Kech ng'eni wantiere gi thieth manyalo miyo manok timre. Lakini seche ma jatuo ok dhi e suptal to boko ne daktari mar wang' to boko dhi e clinic then obiro seche mobiro chako ka koro kwa goyo picha to wachako yudo ka kendo koro wayudo ka koro osawuok osa detach. Ma koro kata ka daktari ma na wacho ni mo olony kono endo kodhi kata na ti duoke to nyalo duoke to lakini ok ni atibo neno kaka ne onego bed na ti neno nikech biro molewo. Yudo ka lokruok no sabet magwa.
Mano en wach nyakwara muge jwang madwani wakaw gima ino madwarore ber kineno laktar mar wang' dichiel e higa ka intiere kod tuo mar skari kiwuok e klinik mar skari ne laktar mar wang' ng'iyane kapo nono ni retina cha osebedo detached to oseyware mowuok nikech leche ka bedo chuogore matindo tindo mang'eny to gi yom gimbe koro gidwaro mana kaka ginyalo survive kaka ginyalo dak ka gidwaro remo. Nyakwara muge jwang ponono ni intiere kod tuo mar skari idhir daktari thieth bende nitiere mar wang' kochopo ka koso koro ang' ni beda muofu to ka ponono ni entiere onego bed ni thieth chalo nade nyako beda bero koso to onego bed ni ritori nade e seche ma imadho yedhe skari kata seche ma imi thieth mar wang' mar skari. Nyakwara muge jwang kik isudi to ka waduogo go simu mondo mi penj laktar nikech kia kelo chandruok to kigo simu ibro penjo kendo ibro ng'eyo omiyo kik isud kata matin. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polis. Ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Experience Dubai na View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Amo maher. Baba, akwayo ni mondo tang' na yo monego alu sani. Konya uru, anakwayo. Onge gimora mora mi ni sekonyago. Wachna en ang'o ma in idwa timona? Nitie gima in isetimo? Param koro wachna. Bende ini mor gi okang' ma ini kaoni? Oe mar. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. You disagree with somebody and you send goons and hooligans to go and sort out your mess, that is not Kenya. Whether it goes all the way up to the governor, it should not matter. Because we should not entertain criminality. Speaker Moses Wetangula onyiso komiti mar arita ni odadho gai mar obila kuom rem mako apisa mag kaunti ma Nairobi manyopuko take apisi mar Kenya Power. The problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. She should be gentle enough, she should be kind enough to tell us today that this thing is not working. Jood buro keto tend migao mar thieth tesre bang' osiptende moko ng'anyo tiyo gi okumba mar SHA masani omiyo jotuo nigi pek mar yudo thieth. Right now, osavo dhano 6,000. Dhano 6,000 gi ok onyal savo nikech oyiech, ochwer makoro ok onyal savo ji nyaka ram. Jodak dwaro ni sirikal olos dag pi mane oger East Uyoma higni 53 mokalo ka nyaka sani to pok otimne lokruok. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Bildad wang'iyo tuo mar sukari e wang'. Onyalo kelo chandruok mang'eny mokalo, onyalo biro mos to kifweny nikech moro kidhiga mondo mi ocheki. Daktari ne wacho kata ni teka ni sebedo kod tuo mar sukari ber king'iyo wechegi mondo mi wageng' chandruok manyalo bede. To bende kisechopo higni 40 kadhi malo koro kanyo nego bende chako ng'iyo lifestyle, idak nang'o, ichiemo nang'o, ineno ga ranyisi mag tuo mar sukari ka ber kipimori sukari mondo mi ing'e ni to intiere kama chal nade.
waseyawo line nyaka Ramogi Ajwang'. Penjo duto te ma inyalo bedo godo, bed thuolo go simu. Line waketo e screen mari mondo mi ipenj daktari mondo mi wayud kaka wanyalo ng'eyo. Oseyud ni ng'ato nitiere kod tuo mar skari mar wang'. Thothne thieth chal nade? Nyaka bede surgery koso nitiere kama inyalo chake godo ka omedo dhi e kidienje kata ong'ala mopogore opogore. Koro gima wawachoga en ni ang'o ma omo tuo skari mar wang'. En ni skari mantiere dendi cha ok yud thieth makare. Koro gima wacho ni kata ka bed ni nitie gima wabotimo kaka daktari ma korka wang', to skari cha koko bed ni ombo yudo kaki ithiedhe, to pod shida cha pod bobet. Koro gima wacho kan mokwongo ni nyaka ka jatuo ka nyalo mokwongo nyaka wa control skari cha obede kiwango maber. Ma nyiso ni nyaka idhi ne daktari ma korka del madil gi korka sukari mondo mi skari cha obed control. Koro kobiro korwa koni to wan be koro wang'iyo koro wadatimo nang'o. Namba achiel en ni kwa yudo ka remo wuok e wang'i, nitiere thieth ma gichiwoga. Achiel kuom thieth ma ichiwoga en ga ni gitimo ga laser. Koro laser kwa wacho ni laser en korka owang'o remo man waneno maricho ka, machwer ka. Koro kowang'o kacha chan to wang'o kanyo mondo kik atimang'o kik chwer kendo. Kopogre gi korka laser kono, then inyalo nitiere injection michiwo. Seche ma injection ichiwo wang'i ni, to nyiso ni mokwongo wadwaro ler moko maricho man wawacho ni manyien mabiro ka, ma miyo chwer maywayo korka retina man wawacho cha. Embe ka seche mosachuoyi sindan, then miyo gi koro gitimang'o, gilal gituo. Mano koro namba ariyo. Ka namba adek be ko yudo ka koro koja chande koro retina cha bwan yudo kosechako wuok. Then nyiso ni be kendo koro ntiere gima surgery ma onego bed ni itimo e deni kocha mondo oduoke odhi omakre kendo gi kuma no owuoke cha. Koro mago gin thieth ma opogore ma sani, but manyiso ga jotuo mabiro machon kaka osechako yudo remo chako chwere wang'e, oyudo korka kuma ler mamiyo ng'ato neno maklia cha be yudo ka okuot kacha chande, nikech gi fluid moko man chwer ko owuok e leche mag remo ka, then sindan michuoyi cha emiyo koro duoke kocha chande. To thieth ma owacho no emomiyo owacho ni to wadwa ni jatuo control ka, nikech thiedhgi be gin pesa mang'eny. Tibo yudo ka jatuo seche moko onge gi uwezo mar timang'o mar dhi e osuptal, kata kuma onego bed ni oyude thieth cha be bor. Koro ibo yudo ni garama mar jatuo yudo thieth makare mar skari be yudo ka koro chako bet malo. Mago gik ma be nyalo omo seche moko dhi ochuoye sindan dichiel, onego bed ni obiro kata sindan 3 mondo koka wayud lokruok mwadwaro cha. Tibo yudo ni koyudo sindan mokwongo to pok oyudo pesa mar sindan moko ka. Koro ibo chako yudo kendo chako lal korka thieth, to shida cha chako timang'o medre. To kanyo kuma iyudo ka jatuo chako dok chien korka neno cha momi kendo koro timang'o obed muofu. Wan gi kidienje 3 mag thieth ka. Laser kaka ni wache cha, sindan kachiel kod bero mitimatima surgery ting'iyo ni en ler mane ka en korka retina iduoke mondo mi obede wang'e. Magi te nyaka ng'ato dhi e bero, nikech seche ma pimno ni laser ni time nao. Koro laser en seche ma jatuo molony kocha chande, seche ma obet cha, to ntiere kaka otiyo gi lens mae ma wawacho ni ati odonjo. Koro ka ler ntiere kaendi seche modhi korka laser, jotuo mag skari ma oyudo laser, ka gidhi ga to gibet ga to ntiere ler ma wang'o. Ntiere kaka odonjo koni endi, odonjo korka wang' to owang'a kuma remo cha chwere cha kende ma watimo nade. Koro laser en ok ochuno ni nyaka jatuo cha obed admitted, odonja e theater, but en gima onyalo timo jatuo kobiro gokinyi to itimone. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Bildad e studio wang'iyo tuo mar skari mar wang'. Ka nitiere kod penjo, daktari nitiere studio ka obro duoko penjo duto te ma inyalo bedo godo. Omiyo penji nikech namba nitiere kanyo, SMS bende waseyawo, thuolo bera chuth. Daktari, seche ma ng'ato yudo thieth kaka mar laser ni, en ga thieth madhi kuom thuolo marom nade? Ka en sindan madhi kuom thuolo marom nade? Kopogore kod mano, ere kaka jatuo onego bed ni ritore e diere ma
oyudo thieth. Koro seche ma daktari ko oneno to wawacho ga ni seche moko ntiere ing'eni kalure gi uwezo mar jatuo ntiere sindan minyalo chuoye dichiel diriyo to oyudo lokruok, to ntiere sindan minyalo chuoye kata didek ding'wen kata diuchiel kok oyudo lokruok. Gima bomiyo wang'eyo ni wayudo ber korka thieth mar jatuo en ni bang' kosachuoye sindan achiel konego bed ni en moyudo sindan ariyo kata adek to obiro ga imiye tarik mochako duoge, to tarik mochako duoge cha wachako wang'eyo ni seche ma wang'iyo cha ochuoye cha kanwatimo scan to kuma okuot cha odok kwa kiwango man. Koro emiboyudo kaka jatuo mar skari mosadhiga boyudo kikone ni to tim picha kendo kochako duogo nikech wadang'iyo ni kane kuot cha no ne en marom nadi to dok marom nadi. To mane magima be bo miyo wang'eyo ni to sindan mondo bed ni tichaki mede cha obiradi. But iboyudo ka nitie jotuo moko ngi ni sindan mondo mi wayud lokruok makare iboyudo sindan didek. Kor kaleza be iboyudo ka ochako kanosa kuonde remo matuo ka osatuo maber then wabong'iyo jatuo, but ing'eni jatuo nyaka ne machiegni boyudo ko inene machiegni koro gipogre ga kalure gi waluongo ni severity mar kumi ichope cha chal nadi ke jatuo ma en koro wach ni detachment ing'eni mano en koro mosechopo kiwango mamalo kabisa ma embe thieth ne opogre gi mako ka remo osechako chwer. Seche mo detach ni daktari ng'ato ok nyal winjo ni gimoro timore wang'a ka kose no timore mos ma ng'ato ok nyal ng'eyo. Otimre mos ma ok inyal ng'eyo, but gima bomi ing'eyo ni en lokruok en kaka ineno. Kech kaka ineno omedo dok piny. Koro iboyudo ka seche moko ka awach ni wang'a ka en ng'at moro ma ineno to ichako yudo ka nikech ing'eni ok en gima chakre ga dichiel. Remember no wacho ni ati seche mochako cha to ler moro achiel ochako remo osechako chwer. Then ler mar ariyo, ler mar adek. Koro gilure kamano. To ing'eni pod ok ineno. Seche ma ler gi timre ni to neno ni cha be dok ga piny. But iyudo ka koro okotimang'o oko complain. Then okodhi thieth. Koro by the time iyudo ka detachment cha iyudo ka koro en koro wang' achiel ok ne. Kech iboyudo ka en wang' achiel emosalokre moro cha pod be. Koro en ng'eno tiyo gi wang' maber ni to moro mok nene ni to kotim nadi okotel. Koro seche ma koro biro neno ka wang' maneno maber cha be koro chako bet gi shida koko neno ni kara ntiere shida maduong' koro we mondo adhi. But gima kendo wang'iyo ga kendo en seche moko jatuo dwaro kako nyalo dhi but ntiere gik moko mamiye be kendo moko tim nadi ok onyal dhi. Kaka mage daktari? Koro kaka wach ni suptal kumonego bed ni jatuo dhi nene bor to onge gi uwezo mar dhi. Seche moko be iboyudo ka koro en mani dong' ineno ni muonyo yath kata skari neno skari nitiere maber e dendi tiboyudo ka jatuo be kendo koro ok tim nadi en ok one haja mar ni mondo odhi nikech oneno kaka kawuono nopimo to oyudo ka skari ber. Koro boyudo ka koro then wantiere ga gi gik moko iluongo ni culture magwa. Ng'en wago mbaka to seche migo mbaka to ing'eni ng'ato be nyalo koni embe koro kaka ong'eyo korka lokruok matimre wang' to bo nyalo koni gimoro to ibiro yudo ka koro kidhi e suptal tichako yudo kendo mawaidha moko ma ok mar daktari molony konendo to mago boy gik mamiyo kendo jatuo chopo dakika molewo e suptal. Daktari, jatuo nego beni ritore nade seche ma entiere gi tuo ni kata seche ma oyudo thieth kata kamano yenwa wakaw simu mondi eka wadhi nyime. Halo, penj laktar. Ngani Pamela. Machiegni Pamela. Shida mo kanyono. Madena natero hospital last year but one. Koro kana tere to no yang wang'e nikech ne en gi shida mar tuo sukari no koro noketho wang'e. Koro kana tere to no timne operation ma koro wang'e noduogo sa ma koro no chako neno. But koro nyaka koa kanyo nyaka sani otiya gi yath nena yath to kodok
To daktache pod nyiso mna noendelea tu mna gitiyo gi yedhego. Koro koko tiyo gi yedhe seche moko wang'e nowacho ni wang'e no rame koko keto yath. To wacho ni seche moko keno be koro wang'e winjo mna ka golo kuoyo to golo aruf mar adhola. Koro kang'e ni shida na nya konyo nang'o nikech koro na yath nyaka ne chakre last year but wana nyaka sani tiya gi yedhego. Oje ignedi, mama je ignedi? Sani en ja 62. En ja 62? Daktari. Owacho ni noyang'e to en yath mitiyo godo ma ka ok otiyo gi yath to wenge ne rame chal ka gima winjo kuoyo, ka gima winjo harufu mar adhola, ok ang'eyo kama mano donje, ibro pimonwa. Openjo ni gini biro dhi nyaka karang'o kama en yath kama nyaka karang'o. Koro gima wawacho ga seche mwawacho ni lokruok mar korka remo cha shida mo be kendo man ok wawacho en ni complication mo ma kendo nyalo wuok en pressure mar wang'. Seche mo wawacho ni ler moro ma ok ber cha seche mo obiro kama ma en wang' ing'eni ka ntiere kae ma en kiyo ma mbele cha to nowacho nafas between kiyo ni gi kaendi ntiere be pi moro ma wuok chien koni ma biro mbele ka to wuok ga gi nafas moro mantiere kae kind Daktari nyalo make kanyo wakawie simbo Onyango? Yes. Onyango, halo, penj laktar? Yan Onyango a Kisumu. Machiegni? Ne obaro wang'ai kinde dek mokadho. Nadhi obaro wang'ano kabisa to gima chanda en osiko chwer pi sasa ma chiemo to nyaka chwer pi. Mano musiko ka konchiel ko neno marach matin tin. Mane kora chich. Kure mna kamano mana datim na daktari. Daktari dhi duoki sani watiek kod chandruok mani kelo mar pressure mar wang' kaito koka wadhi e simbo Onyango kama en bende no yang' wang'e to koro wenge ne koro chwera pi sate owacho ni sasa mochiemo to wenge ne chwer pi ma nyalo kelo ne chandruok mane to nyalo konyo nang'o wadhi nyime. Koro seche mana wacho ni pressure mar wang' cha so wacho ni ntiere pi ma wuok chien koni ndi mabiro koni to owuok gi ntie kuma owuok e godo. To seche ma ler marach chande obiro korka wang' ma mbele ka ing'eno bodino kuma pig cha wuok godo. Koro nyiso ni pi wuok koni endi lakini onge gi kuma wuok godo ka. Seche ma wuok ka endi ni to koro ochako bet chal ka kuma opong' ma odire. Seche ma odire no to pressure no bet mang'eny. Seche ma pressure no bet mang'eny jatuo ma bet ga kamano endo yudo ka koro wang' cha ing'eni chien koni endo osaketho kendo koro otho. To pressure cha seche mo ong'eny cha to ing'eno odiyo be kendo ler ma chien kocha en ga moro malit kabisa ma kata yath komiyi to mondo mi oduoke chien tek nikech ler cha pod bobet kacha chan. Koro embe entiere ga gi surgery ne moro ma itimo ga koro nikech wang' cha ok nen lakini pressure mar wang' cha to ng'eny to wadwani to jatuo wa relief kik obed gi rem gi pile. Ntiere ga surgery moro mwatimo surgery no oketho kuma golo pigcha. To seche moketho kuma golo pigcha then pigcha koro kuwuogi. Koro pressure cha chako bet maber. Seche motim ni surgery be nyalo bet ni ntiere reaction ma bet imre seche ma watimo ga surgery cha. To ntiere yedhe mwamiyo ga jatuo mondo miyo control period no. Seche ma wach ni yudo ka wang'i bet makwar sana ichako light kineno light to be chako thagi ineno ka pi wang'i chwer seche mang'eny wacho ga be ni dware ni dog ir daktari mondo ine daktari mondo miyo omng'i kech nyalo bet ni shida moro manyien chakore nini korko Onyango nowacho ni ten tiere gi pi wang'e chwer mang'eny toka nosetimne surgery mano be en ga mar reaction ma korka wang' bang' kosetim ga kech ok idwa ni ineno light mang'eny koro mano be kwadwaro ga to dwaro ga ni ineno daktari mondo miyo koro wanyalo loko yath be
Aneno ka pod wantiere kod weche mang'eny mokalo daktari, kata kamano saa emoselokonwa wang'e. Aneno ka Trevor ikore mondo omiwa weche manyien. Adimba wach mogik minyalo weyo wagodo kod kama inyalo yudie, kinyalo miwa namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano makende. Yeah. Koro antiere ga Lions, Site First Eye Hospital, Loresho. Kanya ikumi bo yuda kuonde ma wathiedhe jotuo. To wadwa ni jotuo be nenre. Gima be wachako wachoga ni camps mwatimoga kaka Lions be gidwa ni jotuo gi wayud ng'iyo gi kucho. Nikech seche moko nyal biro Nairobi ka, to wambe wadhiga e mashinani kucho chonde e gwenge. Seche mwadhi e gwenge kucho wadwa ni jatuo mondo bi make sure ni embo chopo kacha chane. Nikech mane nafasi mintiere go mondo wang'i ka shida cha osachakre kata oko chakre. Gima dawach ne jotuo be ni muonyath maber mar skari e samo okonicha. Make sure no oneno jatuo mar wang at least iga dichiel. Then okwatiki wantiere gi joma be konyowa kaka nutritionist mabokoni ni ichama ang'o kocha chande jatuo mar skari be mar korka mathiedho korka ka skari. Koro ok ni wan watiyoda ni jowang' kende, wadwa ni watiyo gi dakteche moko kama be bokonyowa mondo mi skari chone maber. Namba na mar simu en 0729 77 4815. Erokamano Dr. Bildad, waduoko erokamano mang'eny. Ageno ni odiochieng' machielo ka waluongi tibo biro wachak wagoye mbaka kotenore kod weche mag wang'. Kabisa. Awinjo ka producer na wacho mana ni of course. Yeah. Ne daktari marwa erokamano mathoth, ne jogo picha mawa akamotingo Ernest Gini erokamano mang'eny. Obado erokamano ahinya mano director na makawuono kachiel kod producer na Perpetua Okoth Anyameja erokamano. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar, ageno ni kwanye achiel 2 3 wane lakteche gi wayud kaka wanyalo konyo mondo wayud kaka wanyalo bedo kod ngima maber. Achiel kuom ng'ol mabeche tek mokalo en wito teko mar neno. En ng'ol maningo ne tek gi tek mapok nodwaro yudi. Nyaka kendo odiochieng' machielo Anilongani Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu, oriti masani. Chenro makiny mar penj laktar koro nie viewsasa.com. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushobilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Param koro wachna. Bende ini mor gi okang' ma ini kaoni? Oe mar, iwacho ni okang' ni en okang' marach, nikech ok owacho gima ini dwaro. Nikech ok watimo gima idwaro, ineno no timni marach.
WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Akedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nyaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Mon romo gi chandruoge mopogore opogore e fuondni mag nyodo. Riwri kodwa e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. John Ong'ech ka okoloni matut ewi tuoche mag dhood nyodo. Penj laktar kod Ruth Otieno tich ang'wen saa 12 odhiambo. Kik bai. Procedure mar tich kata kiwe mar welding to nyaka ikaw time ni be kanyo ma kata wuon tich mang'isi ni to koro in sawa. Onge gimoro amora matimre ka kaka dwano timre. Rajok Sud machiegni koda to bende en ok odwa kata ng'iyo ang'a. Lok kitugo mari. Yud mor momedore. Fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Oi morini kwa Ramogi erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka une wang' sai chenro maro mar ang'ich welo. Bang'e to wabiro go mbaka gi Senator Eddie Oketch. Eddie Oketch en senator ma Migori, gimomiyo ne nitiere twak moro ma gavana nochiwo mi dala ma Migori Ochila Yako nyoro. Wabiro penje ni to en kaka senator mang'iyo weche madhi mbele kanyo oneno nang'o. To kopogore gi mano, Friday ODM dhi bedo higni 20. Gin gi nyasi mobagi dala ma Busia. Wadhi penjo gin to to koro dhi bedo nang'o bang' ma chenro mag siasa gi ODM to gi Kenya Kwanza to gi siro jatend piny Kenya William Ruto kosoyo mane mbaka mwang'no go kode Eddie Oketch senator ma Migori e buch jopiny mano saa 3. Wantiere ka gi Belinda Phillips nyargi makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno Ombija taya nyakuar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go. You disagree with somebody and you send goons and hooligans to go and sort out your mess, that is not Kenya. Whether it goes all the way up to the governor, it should not matter. Because we should not entertain criminality. Speaker Moses Wetangula onyiso komiti mar arita ni odadhoga mar obila kuom rem mako apisa mag kaunti ma Nairobi manyopuko take apisi mar Kenya Power. The problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. She should be gentle enough, she should be kind enough to tell us today that this thing is not working.
Jood bura oketo tend migawo mar thieth tesre bang' osiptende moko ng'anyo tiyo gi okumba mar SHA masani omiyo jotuo nigi pek mar yudo thieth. Right now, osavo dhano 6,000. Dhano 6,000 gi ok onyal savo nikech oyiech, ochwer makoro ok onyal savo ji nyaka ram. Jodak dwaro ni sirikal olos dag pi mane oger East Uyoma higni 53 mokalo ka nyaka sani to pok otimne lokruok. Kamano kuom keto Ramogi TV ka ni spika mar od bura Moses Wetangula ogolo chik mondo mi luongo gai mar obila e od bura mondo chiw ler gimomiyo pok gindhiyo ng'ata e wi wach mar taka manopuki e log tich mar Kenya Power. Sakaja kata kamano ogoyo bade piny e wi okang' mane kaunti okawo mar puko taka e log tich mar KPLC kowacho ni gibiro manyo yore makare mag tieko ywaruok makamago. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Maloyo seche 24 bang' duol mar NEMA golo chik mondo mi tend county ma Nairobi gol nyamburko mag taka e log tich mar Kenya Power and Lighting. Pod wayudo kantiere nyamburko ariyo machal kod ma mopong' kod taka eigi e log tich mar kambini. E twak margi e od bura kawuono, spika mar od bura Moses Wetangula ogolo chik mondo mi ogai mar obila ochopie od bura mar lero gimomiyo pok gindhiyo ng'ata madonjore e tim makuchno. We shall not allow this country to be reduced to a Wild West behavior, where you disagree with somebody and you send goons and hooligans to go and sort out your mess. That is not Kenya. And you must stop it. So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken against this publicized criminal behavior by the city government of Nairobi. The Inspector General of Police through DCI to extract information as to who were the drivers who dumped there. From the drivers to the people who instructed them. Whether it goes all the way up to the governor, it should not matter. Because we should not entertain criminality in the guise of attempting to collect your debts from public institutions, Honorable Speaker. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kata kamano lando ni kaka tend county ma Nairobi giseketo winjruok gi kambi makeote kostima e pacho ka KPLC e wi yore magibiro chulo godo gope ma osebedo kakelo fuere e kindgi bang' bedo kod romo okinyi makawuono. The first thing we've resolved that all hostilities end and issues be sorted out amicably. We have now given instructions to restore water supply to their premises and to remove the trucks that had been blocking access. Sakaja ni log tich mar tend county ma Nairobi kamano kwayo bede migepe mag piny owacho mondo lu chike ma oketi mag tao chenro. The law is clear on development control. All development control within a county is under the purview of the county government. Whether it is power lines, whether it is electricity transmission, that is under PLUPA, Physical Land Use Planning Act 2019, as well as its schedules. Kata kamano, ogoyo bade piny okang' mane gikao mar puko taka e range log tich mar kambi mar Kenya Power ne ok owinjore. Kwacho ni gibiro temo manyo yore mag tieko gwandruok makamago e yo makare. E kinde mar riwruok mar jolony e weche lony manyasani motese ni Technology Service Providers Association of Kenya oseotend county kuom kelo lal ne jo hala bang' chodo weini mag mbui e apaya ma Argwings Kudhek, Nairobi. When they disconnect this building, citizens suffer also. You know, and you can't access services, you can't take a lift up, and so there's also, you know, damage to the people who are here. We have tenants, we have banks that are tenants at Annex, and so government should not deal in that way. I agree 100%. That is not how we should be dealing, and moving forward, we shall both, you know, endeavor to exhaust all those avenues. As I've said, we've had several meetings, including one just in December. County bando Kenya Power gui maromo siling bill na 4.9. Kakambi no bende wacho ni county ni kod gopgi maromo siling bill na 3. Gopi Masakaja wacho ni ne ochakore higni mokalo to kata kamano gisebedo ka gichulo gi mos. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Sirkal ochako yudo achiedh nade chenro mag tok golo chik matamo migawo mar somo dhi nyime gi siro sombo jopuonjre mbalariany kitiyo kod chenro manyien midendo ni University Funding Model. Ma timore kinde ma jokanyo e sekta mar somo kotelnegi kod jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba obago romo mar ndalo 2 e boma ma Naivasha mar lalruok e wi yo manyien ma ibiro tigo e siro sombo jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Lek mar jopuonjre moyo 200,000 manotimo penj mar klas 12 higa mokalo mar medore somo koro ni kama tek kalore kod achiedh nade matama masani okwako chenro mar sirikal mitiyo godo e siro somb jopuonjre. Ing'eto ma tarik 24 dweni donyono kar tiende ni migawo mar somo ok nyal dhi nyime kod tiyo gi chenro machon mar siro somb jopuonjre manochungie tich higa mokalo kaluwore ni odhi ataro mar chik. Magi timore kinde ma jokanyo e sekta mar somo obago romo mar ndalo 2 e boma ma Naivasha kama thor mar wach en yudo lai makare mar siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Kane gitwako jofwambo, jokanyo oseodo kuom wito oko chutho chenro no ka giwacho ni biro kawo thuolo malach mondo yud lai machielo mar siro somb jopuonjre ahinya monego donje mbalariany higani. The new funding model may have had its challenges, but was it all bad? Because if you look at the universities, they were able to get more resources, as the PS has said, from 44 billion to around 82 billion. How can we collectively condemn that this funding model is not working? It has worked. The stakeholders have said it has worked. So sometimes we should differentiate between politics and the realities. Gilero bende ni ng'etono dhi leo chenro mag somo ma onego beni chakore e higani. Because they are not able now to place students. That's why they have not even opened the portal to allow for students to apply. And if there are challenges, how do we address them? Migawo mar somo koro ni kod luoro e wi kama omenda madhi siro somb jopuonjre dhi wuoke tok ng'eto mar doho ka jokanyo e romono koro ji omondo yud yo machielo ma sirikal dhi tiyo godo e siro jopuonjre. True elephant in this room right now here is the question of how we shall adequately fund the 246,391 candidates of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination who qualified to join university. Jagoro maduong' mar somo mamalo Beatrice Nyangala kata kamano ojiwo jonyuol kod jopuonjre mondo kik bed gi luoro kaluwore ni gitemo matek maneno ni jopuonjre odonjo skul kendo yudo sir moromo kowuok kuom sirikal. In due course, we shall provide proper guidance for opening the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service portal for the 2024 KCSE candidates to start selecting their preferred courses of study in colleges and universities. Migawo masomo ni kod paro mar duoko chien kwan jopuonjre ma sirikal siro kaka achiel kuom yore mag neno ni sirikal okawo ting' jopuonjre matin ma onyalo yudo negi omenda. Simpros Okinda, Ramogi TV. En odiechieng' mar adek ka moko kuom osiptende mag ji giwegi e gwenge ong'anyo mar thiedho jotuo madwa tiyo gi okumba mar SHA. Maendi biro e kinde ma jatend migawo mar thieth Deborah Baraza to yango ni giloso yore mag tieko gope ma osiptende bando. Kaka Judith Omondi leronwa, od bura mar Senate ne otwak kod jatend migawo no mar thieth ma gimiyo ting' mar tieko midhiero mokwako okumba mar SHA. En ndalo adek koro thieth ute thieth mag ji giwegi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA pod omoko. Tumekuja matibabu hapa Medifort Hospital. In fact tumekuwa na challenges kubwa kuhusu SHA. Wenye wanaingia wakiwa na SHA hawapati matibabu. So unapata like wanaambiwa consultation is only 900 na ingine utaingia kwa mfuko ulipe ndio uweze kupata matibabu. We have had to suspend the service not because we are not willing to give services, but because of the pressure. Once patients come here, they expect drugs in stock. They expect lab reagents to be in stock. Osekelo liet ma oywayo jatend migawo mar thieth nyaka e Senate. Penjo mar digni mar okumba ni mar thieth obedo mapek. Can the cabinet secretary standing here before the Senate today confirm to us that there is no family in this country that has planned a harambe for this weekend to get payment for a loved one to obtain health care? And if she cannot confirm, then she should be gentle enough, she should be kind enough to tell us today that this thing is not working. Kaka pile, en singo.
Singo mar migao mar thieth nigi twak kod ute thieth mag ji giwegi. E ripot ma bende gigolo, giyango ni gisechulo gope maromo bilion 8.6 mag NHIF e kind dwe mar 9 nyaka mar 12 higa ma okalo. Ute thieth mag ji giwegi kata kamano yuago gowi maromo bilion 24 mag NHIF. We are engaging Treasury, we are engaging various MDs that were involved, for the bill to ensure that there is payment of that. So our engagement is ongoing. But as you can see, first of all, is that we are paying them on time. While we had talked about 90 days, we are actually paying them within the 30 days. And when you engage them further, the problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. The challenge was on the claims management, which has been addressed currently. Kajolonye weche mag tiyo gi omenda mag thieth, to koni paro mar darie NHIF nyaka isha, ne okotimie yo makare, kendo ka okotim lokruok to jotuo ok dhi yudo thieth kaka ne osingi. The system is running into problems because of our failure to manage transition properly. Health is suffering, people are suffering. People may see maybe hospital visits may have reduced, but they may have reduced because people have chosen now to stay at home because they don't have money to pay, and SHA is not ready to pay for them. Okeni yuaruok e kindgi kod jochiw thieth mag clinical officers. Okeni yuaruok e kindgi kod ute thieth mag ji giwegi. Okeni yuaruok e kindgi kod jotuo kende. To kata mana Ted counties bende yuak ni okuma mar thieth mar SHA okosebedo ka chwalona gi omenda kaka owinjore. Penjo en ni koth ne ochako gowa kanye. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Judith penjo maber ahinya. Koro jatend piny Kenya William Ruto odhi nyime gi kwayo oganda makadho wadh nam chumbi mondo sirkal lwedo e chenro mag dongruok madhi nyime. E limbe mare kaunti ma Kilifi kod Mombasa, Ruto wacho ni oikore mar tiyo machiegni gi jotelo duto mar jiwo dongruok e pacho kae. Wacho ni gwenge mag nam chumbi osedong' chien e dongruok kaluwore gi siasa mag akwede mag dhoudi mosebedo ka igoyo e pacho ka kuom thuolo malach koro sani. Tunaona la kwanza lile la pale nyuma hatuja kuwa na taratibu na mpango ya kutosha. Mambo ilikuwa inafanyika kiholela, na tukifanya kiholela ndio madawa inakosekana hospitali, ndio madaktari wanakosekana hospitali, ndio mpango inakosa kuwa na taratibu ya sawasawa. This time round we must get matters health right by making sure that we have enough data on how many citizens, what is the level of the equipment they have, what kind of equipment do they need, how many health personnel do they need, how many drugs do they need. That is how we are going to get it right. Mnakubaliana na rais alete maendeleo kila mahali, sehemu zote za Kenya, alete barabara hapa na maji na stima. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen olimo gai mar doho Martha Koome apisi mare kawuono. Jotelo ariyo go twak ewi okenge mag rito arita mag joyal buche kaachiel gi jotich mag bad migao mar doho. Jotelo go bende nogoyo mbaka ewi yore mag tiyo kanyakla e kete tim chike mag goyo fwai joriembo mag geche maketho chike mag apaya e yo mapiyo kaachiel gi tieko dongruok mag buche manie doho sani. Kwa kanyo ni anyuola mar jalupo Brian Odhiambo osiepe kaachiel gi jokedne ratich oganda medo chwako liet ne jochiw arita kod apisa marito lee mag bunge miluongo ni KWS mondo chiw rawerano ma pok oyudi nyaka ne olal. Odiechieng' ma kawuono jopiny ne obago ng'anyo e chuny boma ma Nakuru kinde machuok kende bang' doho winjo bura mane gichwalo ka gidwaro mondo chiw chik mar yango kama Brian nitiere. Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Haki yetu! Bang' doho ma Nakuru e nyim jang'ad bura Julius Nangea wacho ni jotend rito lee mag bunge malek Nakuru onge kod ranyisi manyiso ne gin kod Brian, kendo wito oko bura mane omaki e doho no. Tarik 14 madweni, riwruok makedo ratich oganda mar Vocal Africa kaachiel kod jaod Brian Odhiambo Alvio Kelo ne omako bura machielo e doho ma Nakuru e nyim jang'ad bura Vincent Adet mondo doho chiw chik mar yango kama Brian nitiere. E burano ma owinji kawuono, ukinda nyola mar Brian Abuya Mogendi dwaro jotend rito lee mag bungu, apis jomen buche ODPP kaachiel kod Aton Jener
mondo yang kama Brian nitiere bang donjonegi. Tumekuja mahakamani leo kwa sababu mahakama ilituagiza wakati ule mwingine kwamba tuje tuchukue further directions concerning that application. Jakednera ticho ganda Hussein Halid owacho ni anyuola mar Brian osebed ka ibuogo ngimagi, to kata kamano ok gibiro dok chien gi dwaro mar manyo kama Brian nitiere. Badala ya familia kupata haki, tunaona vitisho vinazidi kila kukicha. Mama yake anatishiwa, bibi yake anatishiwa, ndugu yake anatishiwa, jamii nzima ya kina Brian inatishiwa maisha. Kwa nini? Badala ya wapewe haki, kila kukicha ni vitisho. Kwa hivyo tunasema hivi, sisi sote tumeungana, Wakenya wote wameungana kupigana na udhalimu, na tutashikana na familia ya Brian hadi tupate justice for Brian. Jaod Brian Alvio Kelo wacho ni chunye onge kod kwe kaluore kod lal mar jaode. Ka kuom mano, obiro dhi nyime kod manyo jaode kendo ok obi miyo joma ochichni mane olal kod jaode kwe. Mimi sina amani. Na venye sina amani pia nyinyi mtakuwa na amani until siku yenye mtatupatia Brayo. Tunataka justice ya Brayo na pia watoto wangu wanataka baba yao. Tupeni Brayo na mtatusikia tena. Msipotupatia ni vita milele. Jang'ad bura Vincent Adet ochiwo thuolo mar ndalo 7 ne okinda nyuola mar Brian mondo chiw duoko margi ewi duoko mar apis jamin buche ODPP kod apis jorit le mag bunge KWS. Tumepokea majibu ya hiyo application kutoka kwa DPP na kutoka kwa in charge wa KWS, na vile vile najua kwamba Attorney General aliomba atupe majibu kwa hiyo application hadi mwisho wa siku ya leo, na kwa hivyo tukaomba kwamba tupewe muda siku 7 to be precise ili tuweze kuangalia majibu yale, kisha sisi pia tuweze kuweka majibu yetu kwa majibu yao. Burani ugen kendo winjo doho tarik 5 dwe mar adek higani. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Bas, koro wadhi yumro machuku dugu weche manyien bang' dakika matin taneno ka makamu oseurote mare ka endie kendala Kisumo kanyo ni Trevor rais ogol jatend migawo mar thieth mondo ket Dr. Nyikal mondo rie migawo mar thieth no motamore no. Ero kamano makamu ng'en tirote mang'eny be oseuro ka endie 2-3 no naneno mwalimu Abito kod wuod John wawinjo umos ka wan Odili Gardens Kisumo ka endie yie now waduok nero kamano ni office mar Dr. Joshua Oron kotelne kod mheshimiwa Giowiti Foundation CBO. Ero kamano Ramogi TV ma Edwin Ochieng aneni makare kan Nyakach Sondo mere Edwin mos na jo Nyakach wan watching Sondo with my dad Daniel Otieno and my beloved mother Ann Auma and the gift Moses adwa moso japuonjna mar kwano Jack Manguro. Ero kamano ahinya wamor ka kukelonu habari maler ma Pastor Mondi marge monyenyore kocho ni mos na jaoda maero Sara Tieno gi Archbishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atongo gi Olo Oyanda. Frank Ganacho awinji mayom kan Kisumo ka endi seme. Ero kamano ahinya Frank. Wodogo mag dak matin kidhi mabor ahinya. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duomba. Jensa. Macha wich kut manikelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana Ramogi TV. Euro
Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyaka chak pidho rabolo, aseneno berne mathoth. Pesa. Rabolo ni ema ayudo ni en kit olemo ma jo ohala manya. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Miro kamano kupitana Mogi TV ka endi ni doho mar apil ochungo bura mar yalo obila 11 ma itudo gi nek mar nyathi matin ma nyinge Samantha Pendo mane onegi e tulo mag bang' yiero ma higa mar 2017. Tarik 3 mar dwe manyien ema chijego ne owinjore omi thuolo mar yie kata dagi ketho mag nek ma itudo gigo. To kata kamano doho mar apil ochungo chenro no bang' achijego chwalo ng'ur margi. Ewi mano doho no kokalo kuom jang'ad bura Patrick Kiage, Weldon Korir gi Joel Ngugi ochungo kendo burano mar ng'ur mar achijego ibiro winji tarik 25 dwe manyien. Obila ma itudo gi nek mar Samantha Pendo gin mago ma nigi lemo madito mayangore ni ema ne ogolo chik ne obila mane rakore gi jong'ad jogo mane nie ng'anyo. Kwa kanyo tuan gi weche ma hinyo chuny ka ni ng'at achiel ne owito ngimane ka ji mamoko 15 odong' kod hinyruok bang' nyamburko kido mar pickup mane gidhi godo yudo masira mar apaya e center malongo e kar chung' od bura ma Suba South. Nyamburko no ne oting'o jolemo 24 mag kanisa Kopere ma Malongo mane dhi omo ringre achiel kuomgi kowuok e kar kano ringre ma Suba South. Kaluwore gi joma ne otonye kinde masira no manyotimore e odhiambo manyoro, nyamburko no ne obayo yo molokore gi jowuoth. Ng'at achiel ne oseyang nyinge kaka Rafael Obondo ne owito ngimane e kinde mane odhi nyime gi yudo thieth e ostal ma Suba Sub County. Ne waidho gari kwa biro golo body mar maiti Sindo Hospital to kane waridore arido mar Malongo Center kwa gik Malongo Catholic to gari no lose control, ne en pick up o lose control to wapoka wanilo wate magari no banjore ma ji ohinyore. Koro waidho gari maber kama ni idhe godo e center. Koro ka gari ochako wuoth to ridore mana matin kama ni gogo kona. To ana winja mana ka koro gari chalo mana ka gima uya mwachok ni to dereva ni riembo mane no kapok watieko mano to wapopa maka waselwar wan piny. Ji ohinyore mang'eny kabisa. Makaka an wuon paro hinyore kabisa ma wiyo barore okang'e ka wadhi konyore dawo hinyore joma ne nitie ne ng'eny ne wan ji 10 gi wiye mo hinyore. Kanyaka sani gine od thieth ma Suba Sub County Hospital ji 16 ne ginyruok ma ahinya kabisa pod giyudo thieth ok wang'eyo ka nitiere mabiro bedo referred to Homa Bay but wageno ne gibiro yudo thieth maber kendo gibiro bet kare. Watimo mos ahinya. Jodak ma South Oyoma Ward ma yudore kar chung' od bura mar Arieda e kaunti ma Siaya kwayo piny owacho mar kaunti ma Siaya mondo ber dag pi ma East Oyoma ma koro osedak kuom higni mohewo 50 kendo nitiere e rang'eny ma ok ber. Kotelne gi jakom mar dag pi e East Oyoma James Hamisi Oyaro giywak ni kopogore gi kethruok dag pi no osedak kuom higni maromo 53 to nyaka sani pok olose mondo mi okaw ting' mar kwan ji mathoth mosemedore alworano. Giwacho ni pok giyudo resruok kata bang' chwalo ng'ur margi ne sirikal kuom kinde ma kinde. E wi mano gikwayo piny owacho mondo mi otim mapiyo e loso dag pi mondo jopiny oyud konyruok. Owen 340 cubic meters. To no nego be no serve a population of 5,000 meters. Right now, o serve dhano 60,000. Dhano 60,000 gi okonyal serve nikech oyiech, ochwer makoro okonyal serve ji nyakaram.
kako nene onego beni ko ako sepong to ringo with gravity nyaka masala nyaka ramondo mio savji okonyal savoji nikech oti waseka thuolo mar mondo mi wawuog gi the county government through public participation mosebedo godo adek magi mbende gwisi biro magi nene magi yiere through jopiny nigi lose nyaka dakika masani pod ok olose nikech nwakwayo ni mondo obedo improve to a capacity mar 1000 cubic meters nyaka dakika ni pod ok olose. Jofwambo mopogore opogore mawuok e pinje mag Afrika obago romo maduong' mong'ere kaka Africa Media Festival 2025 buore Nairobi kaendi ka girango chal mar fwambo e kinde ni malony manyasani okwako piny mangima. Nyasi ma kamaendi nobagi gi riwruok mar Baraza Media Lab mosebedo ka itiego jofwambo e weche motudore gi fwambo e Afrika mangima. Thoth jofwambo moyuore romo no oyango ber malony manyasani osekelo ne tijgi mar fwambo gi keyo. To kato bedo ni lony manyasani osekelo negi midhiero mathoth e tijegi mar fwambo, gimedo jiwo jofwambo wetegi mondo bed motang' kinde duto magitiyo gi lony manyasani. Africa Media Festival, an event ma kelo jofwambo duto te mawuok e nations mag Africa kod nations moko wan gi welo mawuok Dubai manka mawuok Germany mondo walos kuom weche ma affect journalists. Tunawahimiza watu wengi kuwa waweze kutumia AI kama teknolojia ambayo ina enhance their capabilities na wasiangalie kama kinachokuja kuchukua kazi yao. Waangalie kama tool yenye inatumika sana sana ku enhance kazi yao especially kwa production na distribution. Na inatumika pia sana sana kwa research. AI inatengeza picha yenyewe. Umeona? So sisi tunaweza kosa kazi kwa sababu inakwambia kama inaweza toa picha ya coral, inaweza toa picha ya mnazi. Umeona? So sisi kidogo inapunguza lakini haiwezi kushindana na sisi kwa sababu of course watu wanataka real things. I get to be part of critical conversations on governance, on media sustainability, on human rights and on issues that actually affect the media. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka omakore kod sirikal mamalo dhi nyime kod manyo joket mwandu manyalo tayo kembe mag piny owacho kaka mano mar rabuon e kaunti ma Migori mong'ere kaka Geto Gonya Sweet Potato Processing Plant kod Dago Ala mong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park magedo mare dhi nyime seche mowueni. Romo manotim e kind tend kaunti ma Migori kod jagoro mongirore migawo mar kembe Geto keto lai mar neno ni kembe ma Migori otama kare mar kelo lokruok ne jopiny kod sirikal. Jojuma Mioler. Piny owacho mar Kenya keto maine gero kembe kaka yo achiel mar chuogo tije kod loso mwandu mopogore opogore e pacho kae. Moko kuom kembe ma oseger kod piny owacho ka otenore kod piny owacho ma counties ma oting'o kaunti ma Migori higni mathoth koro pok ochako tich. E kaunti ma Migori moko kuom kembe ma bende omuonyo mende mathoth to nyaka sani koro pok ochako tich makare gin mago moting'o kambino mar rech ma ogedho adho mar Sori ma bende ong'ere kaka Sori Fish Processing Plant ma oti kod omenda mar milioni 140 kaachiel kod kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya ma de sub-county ma Kuria West magedo mare ne orumo higa mar 2012 kendo omuonyo omenda mar milioni 107. Gavana ma Migori ochele yakwani gi manjo ket mwandu mondo koro konygi e tayo kambino mar rabuon mar Geto Ng'anya mowacho ni dwaro omenda mathoth ma piny owacho ok nyalo. Sirikal mar kaunti gi ma national tichgi ok en riembo kata ng'iyo wach factory go. Tichgi en gero aeto japiny man go omenda ne madwa tero kanyo madwa tiyo kanyo timo kamano. Sani bende piny owacho malo kautende kod mano mar kaunti ma Migori gero kar choko piedho kaachiel kod uso mwandu ma bende ong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park kod omenda mar milioni 500 e sub-county ma Nyatike. Penjo maduong' en ikruok mage ma iketo kod piny owacho mane kembegi koro tiyo makare. Jagoro maduong' e migawono mag wechego mag kembe Dr. Juma Mukwana mane otimo limbe ne gavana ma Migori Ochele Yako wach ni piny owacho ng'iyo joket mwandu madhi konyo e tayo kembego mag piny owacho ma oting'o mano mag County Aggregation and Industrial Park ma sani osechak gero
e kaunti za apar kod aboro e piny Kenya mangima ma oting'o kaunti ma Migori. So far, the national government has put in 116 million. This week or before the end of next week, we are expecting to put in another 100 million. Our target is to finish completion by 30th of June 2025 and hopefully have it operationalized before the end of the year. Mokwana wacho negi dhi nyime kod neno ni kogedo joket mwandu mabende koro nyalo konyo e tayo kembegi. We don't want to wait for it to be completed before we can bring in investors. So already we have advertised this Skype for people that want to invest their machinery, that want to manufacture here, and already we have gotten applications which our team is processing and will be sharing with the county so that we move forward. As we complete the physical infrastructure, we do not want to celebrate that completion alone. We want to complete it and having operationalized possibly by the end of this year. Gavana ma Migori Chiliako wacho ni piny wacho onge kod nyalo maber mar tayo kembe ka ipimo kod joket mwandu moko. What is obtaining in Gitonganya is a situation where decisions are not made as quickly as they ought to be made by people who make it the way the private sector ought to make it. Piny wacho mamalo kaachiel kod mano ma kaunti Migori wach ne giketo kenge mane joket mwandu mayudore e kor gwenge kata counties bende koro mi thuolo mar tayo kembege mag piny wacho. That because this is a rural area, we may not attract a lot of investors, that we are going to do joint investment forums. So we are organizing, some of this will be here, some of them will be in Nairobi, we will even include some of our Kenyans in the diaspora. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopiny makwan gi ohingo gana 2 e gwenge mag Kaksingri Sindo e Suba South osebedo gi thuolo mar yudo chenro ma ochuno mag sirikal machiegni kodgi bang' sirikal keto apisi mag Huduma Center. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, chenro no mar sirikal rango ni dhi konyo jopiny yudo konyruok mosebedo kani maboyo kodgi. E boma matin Masindo e kachud bura ma Suba South, jopiny ne oyuoro kar rombgi mar yudo chenro mopogore mag sirikal ma osebed ka ichiwo e Huduma Center kaluwore gi chenro ma Huduma Center manitie kaunti ma Homa Bay ne ochako mar chopo ir jopiny e kor gwenge kata huduma mashinani ka gitero negi chenro mag sirikal machiegni kodgi. Jopiny alwora ni ma osebedo kod pek mar yudo chenro mochuno mag sirikal kama oting'o obok mag nyuol kod mag tho oro kwayo mar yudo pande, chenro michiwo gi duol mochune choko osuru e pacho ka ende KRA kinde mamoko ne obedo gi thuolo mar yudo chenro ma kamago machiegni kodgi. Wakelo service e kor gweng' ka nikech wan wawacho ni ok wadiang' wabed abeda e ofis to ji to dwaro services mag sirikal. Jomoko onge fea manyalo biro, jomoko be onge thuolo kaka ing'e ni jo Kenya gin jomodich. Koro ne waneno ni ber mondo wakel services mag huduma mashinani. Ka okalo e chenro no, jopiny makwan gi 2,000 noyudo chenro mopogore mag sirikal ma gisebedo ka giyudo kaluwore kod pek ma gin gi yore mag wuoth ka gilawo chenro ma kamago e boma ma Homa Bay kod mano ma Magunga. Kendo loch nangi alwora ni wacho ni thoth jopiny e kor gwenge makono pod onge kod obok mochuno mag sirikal nikech bor mar piny ma bende miyo gi samuoyo mar dhi manyo chenro go eko. People of Sindo, as you can see, we are living at the shoreline of Lake Victoria, whereby most of our wananchi here, they go fishing. Their daily activity is fishing. So they don't have that much time to walk up to Homa Bay to get the Huduma services. So today we are very lucky. As you can see, they have turned out in large number to take advantage of this day. Afwenyo nitiere joma thoth man kuonde ma osokore piny kae ma ok nyal gionge information mokwongo kaka ginyalo timo kaeto gin nervous ok gikawo thuolo mondo gidhi gimany gik ma gidwaro. Bende kinde chenro no, jopiny mapok ne ondikore e bwo okumba manyien mar thieth mar SHA ne yudo thuolo mar timo ndikruok margi kane gijiwo sirikal mondo obed katero chenro go eko machiegni ir jopiny. Koro kotimnwa gini kaka kamawuono wamor, to gima wamedo kwa sirikal ni gichak gitim kendo matek mondo giduognwago. Ka gikele machiegni kodwa, to ji mang'eny biro yudo huduma ni, kendo ji mang'eny bro yudo gik ma gidwaro. Sirikal kawuono kelonwa jo huduma ka wamor nikech yande ke wadwaro gik machalo
SHA, register SHA, ID, to walao manoma bei. Koro kawuono sirikal okelonwa piny Sindo ka wamor. Wasebedo ga kwa chandore saidi ka wadhi Magunga, kendo wasota e chuodho wahinyore saidi, samoro apiko mokoni, samoro mitoko ok chopi, kidhi kucha samoro sitimo lal, itiyo gi pesa mang'eny, kiduogo gi ber ma samoro yudo onge, nyisi ni sitimo lal onge, kiny kendo ichako idhi. Koro wamor gi migawo mar sirikal mokelonwa kawuono Sindo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bas wadhi ywe moro machuok kendo aneno ka endi ka useoro ote mar Ramogi TV Trevor Imure asekete mana ka endi nyaka giko kendo amor ka kukelonwa weche maler mag ang'ich welo kaka pile an Benta Charles kan kare Nairobi mos na nyamera Emilio Lang ka en Mbita Benta geno ni jolifi sabab zema ber kama na nyako mkete Ramogi TV ka Ramogi TV Trevor Imure Masara Singa nyako Odongo mar wang' neno West Kanyamkago asedonjo kidan kodi mos na baba wa Singa Odongo manu wuona doyo kod joka Singa duto te Ramogi TV mora pele kama na Nyasara Singa wadhi yoro matin wodugo bandaka matin. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Tusikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ano mahe, baba, akoyo ni mundu tang na yu mone galusani. Konya uru anakwayo. Onge gimara mara mi ni se konyago. Wachna en ang'o ma ini dwa timo na. Nitie gima ini setimo. Maram koro wachna. Bende ini mor gi okang' ma ini kaoni. Oe mar. Indulge in the moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Wanojana weche mag tuke ni tugo mar Mashemeji Derby mano winjore obedie kinde FC Leopards gi Gor Mahia Jumapil mabiro ni nokethi kaluwore gi ote mowuok ka FKF. Tugo no chwal nyime nyaka tarik ma ibiro landi bang'e. Motelo ne mano, nyoro jakom AFC Leopards Dan Shikanda noramo ni tugo no nyaka goya lap manyayo makao kamano tidhi goye mana Uganda kata Rwanda. Maendi nikech Kasarani pok oikore makare ni tugo no. Jagoro mongirore migawo mar tuke Engineer Peter Tum kod jakom FKF Hussein Mohamed otieko romo mar ndalare kar jot mar jatend piny ma Uganda kama ne giromo gi jotend migepe mag tuke pinje adek go madhi bago tuke mag CHAN. Romo makamano nochwe kom gi min od jatend Uganda Janet Museveni kendo ne giloso korka weche momakore kod ikruok ni tuke mag CHAN. Jatend migawo mar tuke ma Uganda Peter Owang onyiso mor mare kaluwore gi okenge ma pinje adek duto mag Afrika ma ugwe oseketo ne ikruok mar tuke go. We have agreed on almost everything in line with what CAF had invited us to discuss, and I want to thank my senior minister, who is the First Lady, for chairing that meeting. Like PS Kenya said, we are now going to begin concentrating on managing the details of the tournament
which we had been doing, but in an area of infrastructure, all of us, the three, are ready in as far as the communication from CAF is concerned. So for me, as a host, I want to welcome my colleagues, and I look forward to welcoming them back here. For purposes of East Africa, we say Pamoja Chan 2024, Pamoja AFCON 2027. And I want to take this opportunity to say that we've had a very good meeting chaired by the First Lady of this country, Her Excellency Janet Museveni. And we have agreed on a myriad of things. One is that even as we undertake the planning, the issues to do with payment of the hosting fee, we've cleared. Each country now is going to organize to do the payment. The preparation in our stadia also have been confirmed because we have had assessments from CAF in Kenya and Uganda, and they have told us that we are good to go. Bas mane kama wechenro mara ngich welo kanya sayo yuto brudo kendo sa deka ontiri gi Belinda Phillips nyarge makala kaka jaloko marwan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar guok ocha pesa onere sadek